gi e weche moko mag Solomonmonwudaudi ruoth I Israel ma biro konyi ng'eyo rieko kodu puonj maber kendo winjo tindo weche matut. Ginyalo puonji dak gerieko kendo bedo jadiira e yo makare kendo muwinjore bende gi nyalo meyo jo maoko ng'e weche mang'eny bid mariek, kendo gi puonjo jo matendo ng'yo weche mopogrupo gore. Ngeche gi nyalo kata mana medo ng'eyo mar jo mariek. kendo manyyo yo ne jomae giwinjo, mondo ng'e tiende ngeche kod weche matek ma joma rieko wacho. Luro wuoth nyasaye chalook mar rieko, Jomo fototo chayo rieko kendo ok dwar puonjore. wuoda, chik iti ne gik ma wuoro puonji, kendo kikkeda gi gik ma miru wacho ni, ne mar puonj gi biro loso kiti maber, mana kaka kondo kata thew ne miyo ng'ato neno re majaber. wuoda. ka jorichu te mit to kiki yene gi gi nyalo wacho ni ne ya. Bi mondo wabut ni ng'ato wagi kendo wa muonj jo maonge ketho kaie nono mondo wa muonjge ngee ka buriliel kato obedo negi onge ketho kamano to wabiru nego gi me gidhiie pinjo motho bang'e waka mu mwandu mogundho mi wapo' miech wa gi gik mwa yako omome wadhi kudi. wa bir upogo gik mokodu utomo wa kwalo, koro inu wuoda, kata ka gi wacho ni kamano to kikehe kod gi bedo maborg gi tembege. kireto piyo peyo kaged dwaro timo richo kendo girikni niwe remo. Kata ka e chiko bathho ka wey neno to poddo gi mokwe ya moka kamane kaka joricho go chiko bathho mana ne gin giwegi kendo gene magimoko e pele mechu. hennyo ng'aama jamecho chutho mano e gi matemore ni jakuo. Winjoru kaka rieko goyo koko mateke wang' yore kendo eichni bende ololuongo mateka dhorang' dala kod kundi duto majichokore oacho nea koro un jomofuoge odwaro chalo kama nyaka karang'o koso nyaka karang'o mauduubio mana tugo e ge rieko Unoko nyalo puonjo ruwengang' chikuru wit ka kwero gi moro abiro ng'addu ne rieko keda biro puonj uw weche na ase bedo kauongo uni mondo ubi to okusewinjangan' bende okusedewa. useage rieko du to masengaadonu, kendo okuse yiemond nyisu gi moro motemo marach. Omomeokawo yodo chandruok Danana nyiero wanyiera e ana jaru ajara kama sire obubiiro kuomo ka koth maduong' mokello nuthagoruok gi malet e kinde ma unetharuok kamano, Un luonga to ka duoku bende uno manynya kuonde duto to kuno yodaaka mora bora. pele ne okodwa rieko kendo ne utamo luro nyaruoth nyasaye ne oda gi winjo wachna bende okuda e oponjena kataka kweruugi moro. Kuomano unoo yodo gimo winjore kodu kendo timbe we gino romu ji ma ku ng'eyo gik moko tho mana nikech gidagi rieko kendo jomo foo. Ruo ni nikok gide gik moko do ng'ata ng'ata mowinjo wachna noda gi gi kwe ka onge gimooluorowuoda ma weche ma puonji kendo kane gi e chunyi chikete ni weche man gi rieko kendo tem matek mu diwinje ti gi Adier dwa rieko kendo many ng'eyo dware matek mana ka gi mid dwaro fedha kata ka gi mid duom muwanddu moroomo pande Kae e timo kamano do in ing'e tiend luuru ruth nyasaye kendo ine yud rieko mi'eyo go nyasaye nebar ruth nyasaye e machchiwo rieko kendo ene ma upunjo ng'eyo Okkonyo joma kare majuwadira kendo ri to gi eno kumba mar joma timo ne jowada gi maber kendo ririto jogo ma opdore kuome kae winjo wachna do ining ing'e gi maber makare kendo muwinjore. pile ini bede ki ng'eyo gi mon gi tem ini bede gi rieko kendo ng'eyo main gunno kel ni mor. Riko kodparo ma tu nur riiti, keno gini tel ni muno kiki tem gi mora mora marach. gine mi ibed ma burg gi joma wacho weche ma kelo miru gene jomo seweyo yuma kare. to luoma na yor mudho temmo rio gik ma muno we mag gihero kendo gene joma yre gi oggajore oggajore. Riko no resi kuom ddhako ma jamm ganga bate mo yuwa gi weche ma mit en dhako mooko luoro chuwore kino maok daywo kw'ongoruok man kw'ore go e nyim nya saie kaponi nidhi e ode do iwuotho mane yu maridore kochekotho. Chutho dhiyo kuno en mana dhi e pinjo moto, ng'ata ng'ata molemo dhakono to ok chak duogo kendu adieroko chako duoge wang' yongema kuomanoo nyake luyo mang'at ma ber lowo. Joma kare kendo modembore ema nosik kodak pinywane do nyasay en orriembe joricho e piny kendo no puth jo matinmbe gi mon gilotiende gi mana kabuya mipudho e lo yawuota winjuro gima wacho nu cikuru it itu ka unu be gi ng'eyo weche ma puonjo ubeyo omiyo ma gi uru matek Kane pud an nyath ma yoom ma mid derma towuora ne e puonja kanyisa nea. gik manyyisi kendo kik kwi wil kod ge bende tem kaka nyiisi eka ini bed mangema be girieko kod paro matut kendo kiki cha gik manyisi kike juwang' rieko eka en no riiti here mondo me dag ma ber gima berrie moyo menyalo temo en yudo rieko kata kam mwadu ni duto rumo do winje tiende wach to winjo tiende wach ema oneego i beed go En rieko e ka eno midduong' kendo padri kuome mondo kelni luor. En e man noedni en ne man obed ni osembo mar duong'wuoda winj wachna kendo par matut gima jiisi kaini dagamenga ase puonj rieko kenda senyiisi yo makare monge loo. onge gima no me kier ka ei wuotho ge rieko bede kata kae ringgo tok ne chwanyri. Par gima ise puonjuri kendo rite maber nikech enen gima ni kikehe kuonde ma jurichodhie bende kikelo temmbe gi maono, kata mana paro timo richo kike par to wichri kendo ehee yori iwuon. Joma temmbe gimunok nyal nendo kapoko temo gimoro mar rach, Adier nendo ok te gi kappok gihenyo ng'ato maundo gitembe ma mondondo eiemb gi wang' yu ma joma kare lowo, lo chieng' mapelorego kinyi kendo medore amedda nyaka nyaango tegno Yuor ju rio to lelo mana kam muutotieno wuoda chik iti mondo iwinju weche mawao ni kik iwe gi kad ni to kan gi chunyi nikech ng'a ma winjo tiende gi to gi chango kendo gi meyongema chunyi kama gima niyo chakore Emo mirite kam muondo ni miigeno e moloyo kiki wach gimoro maoka dira bende bedo mabor gimiriambo kod weche bag meganga Rang' mana nyiimitir ka e dimbori kendo ka in gicher kendo kik ikulu wi ka gima wich kuto maki Rang' maber yo monge lo e ka gimor mora meimo biru bedo maber tang' ni richo kendo kikiwe yo makare ke barokorachan katakorawitchch wuoda chikitimondi winjeriako kod paro ma ango e ka ining'e kako negeri ritri kendo weche nino nyis ni nigeriko Chi ng'ato nononyalo wach weche mamet kamor kich kendo odho ga nyalo bedo mayom kamo to wachien no chaal nik kwiri mager kata legang lama ma beth obdo terie penjo motho ne maru wuotho mane yu maridore kochomoho oko mook eyo madhiengema, to o baggni ya baga kone gi kone kendo mano oko bahe, koro inu wuoda chik iti, kendo wikik wilgi gima wachudi be ma borge ddhako ma kamano, kendo kike sod kata machiegni gid dho ode, to kapone temo kamano, to jomoko nono ema biro yudo duong' mane ingo, kendo ini thoelwet joma hundu ka pode te adier jomoko nono de ka muwandu ni. kendo gik moko duto misechoko dibed mag ng'ato machielo in ne chor ke nendo e ekinda ni mithoe ka dendi chamore rumo bang'ini wachne ya ang'oma no omona puonjo rarieko kusre gima ne om ya dagi ne ng'ato nyisa gi matemo marach ne oka chiko itaka jo puj na buoyo kendo ne oka dewo gi omiukura se ka yudowichch kutelela kibe jamganga ni chigi wuonre en kende mamond here unge ohala mi yudo kuom nyithindo minyolo oko ne mar nyithindo kunego bid mag jumoko nono. to in e mugo gitini kuu be ma mor gichigi e yude ilo kume nyakuma niikindo kain wuowi. Ojaber kendolungungu mana ka nyakech. Ber ma obergo no mondondu mimor. kendo en ne mondo keti diere wuoda ere gimo miyogo ier dhako moro nono kosa ng'omo miyo chi ng'ato nono di lombi Ruth nyasaye neno gik mo koduto mateo kendo rangi kamora mora methe Rio mag ng'a matembe nem mono geno badho mo make matek koothonik kecho konnyaal ritual wuono kendo fope e materiel Mae si missie magojusa muoyo kod jumriambo weengeche soa elwuoda kae singuri nini chulni ng'ato gopi kata kasingruok mora moro maki no nyaka it tem kaka awacho nika mondo i res ngi man nikech koro inien teko ng'atu machielo nyaka irit ibiri ng'at no mondo ihombe we i bedi thuolo ikiwe nendoteri bende kik ichchung' mondo iiuwe doreuri mondo buodhiiyo ob badho no, mana ka winyo kata kam mwanda ma yumbo jodowar. Joma nyaponnego ne kaka biyo dak mondo pujre rieko. Bie onge ge jatelo kata ruoth kata jaduong' do kata kamano ge kano chimb gindalo chweri, mondo gibi gi chamenndalo uru koro ine ng'at ma ja sabuoyo, to ibiro bodho abudha nyakakara ng'o kosokara ng'o ma ibiro chungka aka main nindo e ewacho ni ya. weakwakaramondda ni ndi e matin monde to e sama podi nendo no dhi biro monji mana ka ja mecho mommanore gigilweny. ji man nono ma joricho wutha wuuta ka wacho mirriambo. seche duto ginengoo wangi kendo gi simo ji ka gi wuondo Gechanno mana timo richo ka gi wacho weche malo miero kuomano maseche biro mako gi poya me gihenyre malet nitie gik moka uchielel mar ruth nyasayemond go to chuto gin gik moka beyo maoko nyal yego mokuongo eno wang' manenno gisongamara reyo en lep ma wachumiriambomara deken luwedo mach choreambi jo ma ungeketto Mara ang'wenen chuny ma paro timbe ma mon. mar bichee tielo mariknik kade timo richomara ielelen janenno ma wachumi riambo lelo. Mar beyo ena ng'atu ma thuwuosipe mondo dhao wuoda. Tim gik mawuuru nyiisi bende kikida gi puonj meu pele kana weche gi chunyi ma ee ne mar puonj gi go ema noel nika ine wuoth. ngii riigotiendo kendo gini ng'ad ni rieko godioieg. Chike maka mago gin ler marieny kendo kwe miwero go ng'ato kuom gi motemo marach ke longema gi nyalo meyo ebedo maborg gi mon marichu kendo etang' ni weche mametto mag mundo jomoko nono kik chia ma mu go nigo yuwa kendo kik wege gi malombo mi gombo ng'ato nyalo yudo ohhodho gi pesa matin morongo mana makati achiel uok gi chi ng'ato to biro tieko ngima ni duto bende di ting' mache kori mag lepio wang' koso bende di wuoth kwom mer ne mag mach mag tiende o wang' mano e kaka ng'ato moterore gi chiwada gi chalo. Omyo ng'ato ang'ata motemo kamano ok notony makoyodo kuom ji ok cha jaku mokwalo chimbo kech nigo kata kamano kawo oyoke to nyaka o chuul nyande biriyo chuho nyaka o chuul mwadu ne duto kamano bende ng'atomatire gich ng'ato onge gi rieko ne maroket to manaang ngi mani wuon Noyodo chuwat kod wich kut musiko mereema mamako chwo dhako en merembi nyiego omyo ka oulu kw tuge gime wafunang' oko nyali yimo no chuule gimoro kendo kata mana ciwu malichu manade ok nyal kweyo merembe yore mario mag dhako ma jamganga engeche sora beyowuoda pargik ma wach ni kendo kan gi chunyi tem kaka nyiisi e kaini bede mangema richeke mana kaka diriitu to wang'wa gikatre le luweti kendo nde gi chunyi mondoe parge pele kwad reko ka gima ennyameru kendo kwa ng'eyo tindo wach mana kaka ikkwano sieep ni mio gini mitang' ni mond jomoko nono adier ni bede maborgi muno ma jomo ganga ma wacho weche kesera. Chieng' moro kana ng'ichgie dirisa mar oda ne aneno ya wuowi moko mapoko tegno te kindi gine nitie wuo moro maongegeri yako kata matin ne oyudo wuothe wang' yu maka kadho but od dhako moro majachode e sama mar dhiambo ka pinjjuro yuso. eka ne upo ka urumbo gi ddhakono korwa kore ma lich kadwaro mondo yud dicho En dhaako ma wang'e tek kendo maonge wich kuot Pile ne wuotho e gweng' kuri to chuo kamora amora ma doyodgie e wang'e yre kata chini Omyo kana oneno wuwino no kwake miyoyothe kor rango toongo wang'etir noacho ne niya nende atimo sap misango ka wuono gichiyu omomewanani grino mang'eny komano a biro mondoda manyyi to hawe mabere ria yudi asepedho ketanda na gisuke mokekoke komoua misri kendo asekero e poda mang'uwe mamet, ome wadhi mondo wayudo moro nyaka pinyru wa biro winjo maber ka wa kwakore ne mar chwara onge odhi wuoth ku maboro. Osedhe gi pesa mang'eny kendooko bid duogo nyaka bang jumbe areariyo kamano dhakono no no oyi wayo wuo wino gi mach gi wach ma mit me odhi kode chuotho ne ohe kode mana kar watth mitero kar ying'o kata kam mwanda mach chikore Ka kia ni ochomomo was sere ma biro hobo a dundo ni kata kawenyo mochiko bathho motgno deo wuono ok ong'eyo neenge mane ne etho koro in wuoda jikiti mod winji gima wacho ni kike yie dhako ma kamano lombi bende kike wuotha wuotha kedoware ne marose ka to ngi ma ji mang'eny kendo se meyo ji ma thuho mokabadha kwaana otho. Te mi kedhi o ne makende chom mana yo madhi e pinjo moto adierre ni yo maridore katero jiethho. Mae we mi pako gorria ke ngeche surura ne mar bor. Winjoru ka kar rieko luongo Adier odwaro ni mondo ji winje duonde chung' vi gode mane bathiyo kendo a kik yori bendo chuung' butrang'ch kam mochomo yo dala ko wachcho ya. Aluongo unji duto chothauongo ng'ato ka ng'ato manie piny unjo ma podi yoom winjuru ka kogo odok motegno un jomofuo winjururu ka kodego yodriko chikuru itunnikikecha duro nyisu weche mayo moloyo weche duto ma wachunu karegin adier ne mara mon gi miriambo chotho gik moko duto mawacho longo. ke don onge mirriambo kata miganga moro, Ng'atu man girieko to winjo gi maller e ng'at mawinjo tindo wach to ng'eyo gi maber, Yeruru mana puonjda kari yero fedha, kendo yuru mana rieko mo loyo yero dhahabu maler ne mar rieko ber monoyo kata mana kite manengoge tek onge gi mora mora maber ma dipimego. An rieko kendo ane ma miyo jing'eyo bende nyiso jiwinjo tiende weche kenda puonjogi ng'ado bora kare. Lu ruth nyasayen bedo mamono gi rio an muno gisonga kod wang' teko kachiel gitembe ma muo kod weche mag miriambo. Aano gik moko kenda tebo gi bede an girieko kenda tigno, akonyo rudhirito penje gi kenda konyo gi loso cheke mabeyo. Adier ane ma konyo ruodhi kod jotelorito peny. Ahero jomohera kendo ng'ata ng'ata ma dwara to yoda, ane wuono muwandu kod duong'. chuto muwandu moguntho kod gwthe ni luta gimae yudo ku ma ber moloyo dhahabu maler kendo loyo kata mana fedha malleri moloyo A timo temmbe makare keda ng'addu bura kare Kachiwu muwandu ni jomohera kenda po' utu gigik moguntho anrieke marut nya sayo kwongo chuweya kapoko loso gi mora mora mane chuweyo chon Adier no kwongo chuya chona ahinya kapok pinychakore ne onywo ka pok ochwe nembe kendo kane pod onge sukni, kata kane pok uchwe gode madongo, bende ka gode matendo ne pok oket kuonde magentie, adier nyasaye no onywala ka pok uchwe openy kata puothe kata mana lowo no yudo antiie kan loso polo kendo kano oketo kuonde manmo gikie, adierde antitie kade oyaro boche kord polo kendo kanoyawo sukkni magnam. Mi og golo chek ne pi mondokik kath kam moketo be ne antitie kane oketo mese mar piny ne yabet bute ka jatch molonj kao yudo morne duto kuoma ne yatugo e nyime pele ka ahero piny mosechweyo kendo a mor gi ji modakie. nikech jo matemo kaka nyiso ge gendjo hawe, chikururo itu ne gik ma puonjo. mondo edede gi rieko kendo kikkuyo lalnu, Ng'at ma owinjo wachna kendo ma usike dho nga dalana kaw kito wang'e dho oda en jahawe, ne mar ng'at mo yuda to yudo ngima ke ruth nya sae obed ma mor kode, to ng'at maoko yuda hinyore wuon chutho ng'at mamun koda ohero mana tho. Ngeche sorocheko rieko kod 4 rieko se ge ode kendo setungongo ne yien aber yo mondoed sirni mage. Oe yang' ieyo kendo seloso diva ma mit sewandtha bendo seg geo os uruju tich ne ban nyiri kunde mottingore gweng mondo luonongo ji ka wachchone ya bi urujo ma ongegeririeko ng'at maufu bende rieko wacho nene ya Bi mondo wachie kodi kendo e math divaima mit masseloso be ma burgi jo ma ongegeriko e kaini be mangema kamano low mana yu rieko. Kaitemo rieyo ng'at ma jasga to in ema yudowich kwotto. kindo ka e kwero ng'at marach to ine maini wuon eemi hinyori koano ki gi tem rieyo ng'at ma jasonga nikech mano biro miyo obed mamon kodi. Do ka rieyo ng'at mangeriko to bedo sieep ni bende kipuonjo ng'at mane geriko tomedo bedo mariek chutho ki nyiso ng'at makare gi moro tomedo mana pujore. Lur wuthnyasay charook mariko ne mar kaing'eyo ng nga maler to ingeriko adier. Rieko biro medo hiki adier ka inegeririeko to in ema yodo hala to kae daage to ine mai hinyori. Fuoyalogedhaako majakoko mommemore kendo maonge gi wich kwot, Obete dhode kamati'ore dala, kendo luongo ji makadho ka dhi e tije giko wachonegene ya. Biruruuni jomaongege rieko ng'a maufuoto wachonne ya. Pi ma okwal ema mit muhu. gindo chimo mo yudi yoor mianga negend ndaad thu mo loyo, Jo to ok ng'eyo ne joma dhi ire tho kana ne jomo sedoje ode osenymore ma tute piny jomo tho. Ngeche sura par Joma kare gijuma riju. ngeche moko mag su munwuwi ma riek mi wu mari bedo mamor wi mofuom miyo min mare chuny le. wandndu moyodie yo mar rach ok kony gi moro te makare dreo jietho Ruth nyasaye ok wekech ne ng'at makare jadi icho to tuondo gik mot madwaro bedo jasa muyo miiyo ng'ato bedo jachan tich matek to kelo mwandu Ng'at makayo cham ka osechiek en ng'at mariek to ng'at manenda nenda ndalo keyo kelo wich kuot ng'at makare yudo gweth weche jaricho to panndo masira e ege. Ginopak nying' ng'at makare kosetho, jaricho to wich no will go, Jo mari riek lo puonj makare to joma weche gi ofuo obo rumo, Dembe makare kelo ne ng'ato kweto ng'at matembe ne obam chieng' morno maki. Ng'at mapanda diera kelo chandruok, do ng'at ma kwero gimore lela kelo kwe, weche ng'at makareginni soko marange ma weche jaricho pando masira e ege. Sigu kelo miero era to umoketho duto Jo mariek pile wacho weche mariek Jo mofuooto nigo chwadi. Jo mariek yudo rieko duto mag nyalo nowang'o ng'at mofuoka wuyo to chandruok ema chigni. Mwandu mar jammoko en ohinga ma ogen'ore go, ng'at modier to chan emanego. Tich matek ema kelo gi man ni ng'at makare. Dodimmbe ja dichcho kelo ma masera. ngat moyie weche no nobed mangima to ng'at matamore kethone obayo yo ng'at mapando sigu manie chunye en jamriambo kendo jafuong' wach en ng'at mofuo ka iwuoyo mang'eny to ichiegni giricho ng'at mariek to ling'a aling'a weche ng'at makare chalo fedha maler paro mag jaricho to onge tich weche ng'at makare konyo ji mang'eny jomofuo to tho nikech gionge gweth mo kuruth nyasaye ema kelo ni ng'ato muwandu kendo muwandu maka man okkel parruok. Dime maricho ema ng'ato mofuohherero do rieko ema miyo ng'at ma riek mor Gima jaricho luoro mateore ne Ng'at makare to yudo mana gimoro mana gimowaro Ka usitero joricho kuma bor Jo makare to gurure motegno nyaka chieng', gikiweja sa moyo timni gimoro nikech obiro chalo nika kehono. mari udhok kendo ka iru maloongo wang'. Luruth nyasaye e ka dagam' juricho tothk kalo gi podi geno mar jo makare kelongema jurichu tok gen gimoro. Luth nyasaye ririto jo maonge ketho totieko jomatimo richu Pele jomare ok nyalo yinggni jurichu tok nodaage piny joba kare wacho weche mar riek. Lep ma wacho weche mao to ibiro ng'ad oko. Ng'at makare onong'eyo gima onego wachie sa mawinjore joricho to pile wacho gik machwanyo ji. Ngeche sora marpar runnya saie mun gi joma pimo gik moko gira pi mok ne kare rapimima kare ema om morgo, josonga yudo wich kut pi pi nono omyo ber bedo mamuol. Te makare emak telo ne joma beyo, to tembe ganga tiko jomacheji. chieng bura to muwandduok nyal konyi tem makare to nyalo gen'o ni tho Adier tem makare miyo ng'ato makare dak ma ber ng'ato matembe ni muono totie kore mana kende wuon Te makare reso ng' makare ng'ato machach to wuoche on'at machach to wuoche wuon e marruako wine ngute Ka jaricho tho to ginno ni duto tho kode kendo genom ma ugeno gom wadu nde ok nyal konyo gimoro ng'at makare resore chanruok je rio to nymore masera weche joma ok de nyasaye keto ji Do rieko joma kare ma resu ji Da bedo ma mor ka joma kare de nyime maber kendo mao mar mor nitie ka joricho tho mir yudo gwth ma joma kare odakkie weche joricho to keto miel aketa Ng'at ma onge girieko ema jaro jowadagi ng'at mu'eyo gik moko toling'ling'a nga ma jofuung' wachokwolne weche maleleng ng'at ma odembore tokano wache chunye Ka onge ng'at makelo ni ji matelo ni jigeri riko maber Uganda dok mana chien toka nitie jo ng'adrieko math to piny dhi nyime maber Kaichungung' ne ng'at ma ok ing'eyo egowi ma en goto nyaka ei yuwa ga ng'e kumano ber kabet maburge wach makaano dhako ma'ongo yodo luor to dhako mach kelowich kuot ng'ato majaluoro ok nyal yudo muwandu do ng'at majacher nyaka bed jamoko Ng'at majang'ono kelo gwthni eno wuon ng'at maweny to henyore kende oala majaricho yudo konye to ng'at makare yudo pok man gi ohala ng'at ma oketo chunye kuom tem makare nobed mangema to ng'at muikokatitim muriricho notho Ruoth nyasaye mon gi jo matinmbe gi obam doero jomamo gik makare. be ki ng'eyo ni joricho noyud kum jomare to notony. Dhako majaber toge gerieko chalo mana gitere mar dhahabu morowak e umom guruwe jo makare dwaro mana gik makelo gwth geno mar joricho to kongi moro. Ng'ato nyalo pit ni pogo ni ji gige gi chuny ma ler, to podum mwandu ne medo re amedda. ng'at machielo to nyalo bedonik kuongo malich, to pod omedo mana dokko modier. Bend mang'one ka eten nyime maber, konjo waduwe ka gin bende gi konyi ji kuong'o ng'at ma kuongo chambe karrito go nengo maber, to gi gweho ng'at magolo mage oko mondo ngong'iewo, Ng'at madwaro mana gik makare nyaka winj maber, toka ng'ato dwaro manaketho doricho ne nyaka doge wiyu wuon. Jomare nodhi nyime maber mana ka oboke maloth ndalo chwiri to jogogo maogeno kuomwandugin noluwar mana ka oboke malware ndaluuru, ng'at mameyo jod gi chandruok ok noyod gi moro kata matin, kendoele ng'at mofuo bedo meumba ng'at mari riek tem makare kelo giema maber Tembe mahundu to kelo manatho. ka ng'at maber yudo pokne e piny ka to ong'ere ni jaricho noyud kum makorem